Nyakorom Gajuang, report motelo manyocha ogoe tesendo bila maketo suru. Miyo manyinge Mercy Awuor nyocha oteke gi ji moko kendo manyocha kwayo anyuola ne mondo mi ochul pesa eka mondo mi we thuolo. Mak mana ni weche to koro lokore bang' obila yango ni Mercy ne odhi mana ka chuore machielo ma ok ni ne oteke. Ewi mano obila omako achije 4 koreo koda ka Mercy wuon madwoko penjogo. Mercy Awuor, Brian Ndole, Siran Zimbaru kod Jojo Dada idao dhogi mar manyo adieri ewi mano ma osebedo kawachore ni miyono manyinge Mercy Awuor nyocha oteke gi jonjore. Bang' obila do report makamano, nonro yango ni miyono osebedo gi chuo 2 ka kinde manyocha imanye ne oringo ma odok pacho ir chuore ma wuon nyithinde. They are customary, they must take cows, and they have taken almost 2 cows to the parents. So he's officially married to Mercy. Adore reported this is his wife. But we are getting this person is married to another man. Brian Ndole, maen chuore ma osebedo kodak go Nairobi kuom thuolo malo higa achiel, nyocha go report etesendo bila makiti suru. Kowacho ni ochich ni jok moko no teko jaode kendo lal godo. Owacho ni jogo manyocha oteko jaode nyocha dwaro mondo michulgi omenda eka giwe thuolo. Bang' obila chako nonro margi, Mercy Awuor no oyudi e od George Odada e kardak ma Oldonyo Orok e kaunti ma Narok. Kama no onyiso e obila ni Odada en wuon pargi manyaka sane gin gi nyithindo 2. Odada oyangore ni ne osetero nyaka dhok turgi Mercy kendo onyuome kaka jaode eka Mercy to ne oringo ya pacho kendo dhi e boma Nairobi. Kama no oromo gi Brian Ndole. Kata kamano, Mercy onyiso obila ni ne okoteke to ne odok mana ir chuore. The common denominator here is Mercy because he misled, I may be misled Adore. Nilishindwa kabisa kusikia ati nilikuwa naitisha hiyo pesa na nikajiuliza hiyo pesa nilikuwa naitisha nini. Obila ondhio Mercy gi Odada kalore ni negi kwa mondo mi orne gi omenda ka giwuondre ni no tek Mercy. Motelo ne mano, jal moro mong'ere kaka Siran Zimbaru nyondhi gi obila bang' yangore ni ne ochiwo simbe kendo emano otige kwa Brian Ndole pesa mar weyo Mercy thuolo ka Ndole bende nyondhi mar yanga diera ka be no kwayo omenda go adieri. The reportee quoted a number that was demanding ransom from him. And this number belonged to Soma. Soma was arrested. Walikuja kanishika, niko kwa gari sasa ndio waliniuliza wewe umeitisha 150. Mbele hata hiyo story sijui. Nyakasani odine gi obila kanonro dhi mbele mar ng'e adieri ewi teko mar Mercy.